Manen jatugo mar Harambee Stars Dennis Oliech osidhi kaka jambete matuke mag CHAN e pacho ka. E nyasi makamano manotimore e magawa moro e alwora ma Kasarani, Oliech omi ting' mar lando tugo kata lando uma mar tugo makamano ne jo Kenya. Bende piny owacho kokalo kuom migawo mar tuke osingo matiyo machiegni gi jotugo manobedo gi huma kendo nokelo nying maber ne Kenya ka gitudore gi pinje mag Uganda to gi Tanzania. Tukego chakore ayanga e piny Tanzania kiny eka Jumapil Kenya go tugo mokwongo gi tim ma DR Congo. Mi naomba tu mafans wakuje, au ndo atakuwa motivation kwa maplayers. Wakitokea wengi ni kwa kiwanja, ni watapush, ni wachezaji, ni bila hao, ni wachezaji wawezi kuwa na motisha. You have good stories of dedication and you overcame many obstacles that you can motivate many young men and women. But more important, you are a role model and inspirations to many. So as we go forward, nawaomba mjitokeze, muongee na vijana. As our ambassador for CHAN 2024, we believe Dennis Oliech will rally the nation behind Harambee Stars, inspire confidence in our players, and elevate the campaign message, Pamoja Tushinde, together we win. We honor him today not only for his past exploits, but for his willingness to serve and mentor once again.